Koromuga Jong jatatije maduol mochung'ne penje pachoka David Njengere okonegi kore marango kendo tese mag penj mag jopuonjre mamoi DB primary e boma ma Bungoma ma bang' tend skul no kod jonyuol ng'ur ni duoko mano omigi oken duoko gi chuth ikonegi ntiere kod geno ni ne gikalo penj no mokalo. Japuonjre mokwongo e duoko ma higa ni noyudo maksi 365 mopogre gi higa mokalo mane japuonjre mokwongo noyudo maksi 419 mabiro mana ndalo ariyo bang' migawo mar somo golo duoko mar penj maduong' mano mar klas 8. The rules and regulations for national examinations allow for any candidate who feels that they have a query on either the way their names were captured or their marks, they have the right to request for us to verify their results. So as soon as we receive this, we verify for each and every candidate, and that is a procedure that will be followed even in this case. As soon as they submit their query, we are going to verify.